Tuke magadhula pachoka Football Kenya Federation obago tiegruok ne coaches maromo 30 mawuok e kaunti ma Siaya. Tiegruok ma osebedo kano tim kuom jumbe ariyo. Coaches go mane oyudo tiegruok mar CAF D ogole kuonde chung' od bura 6 mayudore e kaunti ma Siaya. Ka owuoyo tok tieko tiegruok ma kamano e sikund primar ma Karapol, jagoro mar branch ma Siaya William Ochieng osingo mar chwalo dongruok tuke magadhula e kor gwenge, ka bende okwayo jokanyo e sectors magadhula mondo riwre gi FKF e gero mich mag rowere. Tiegruok ma kamago otagi Johannes Oduor Okumu ma bende ojiwo tiegruok mag coaches e kor gwenge, gino mabiro mako kendo medo jiwo dongruok mag tuke adhula. Ne office maduong' miluongo National Office motelne gi Ker Hussein kiluwe gi Mariga, wagoero kamano maduong'. Moloyo to wagoero kamano nikech coaches mosebiro ka osebedo ka nika wige ariyo gitemo yore te mondo gikony nyithindo osud mbele. Wakwayo coaches manuoko mapoko train gimany yo kaka wanyalo tiyo kamoro achiel mondo gibede gi train. Nitie gigo manyien ma waketo mang'eny e training ka wachone ni itiego nyathi kalure kod gima ineno, but sani king'iye tinwang' ka mpira olokore, ok en mpira manigoyo machon cha. Mpira sani nitiere science mang'eny. Class ni okonya ahinya nikech nitiere gik moko manang'eyo, but nitiere gik moko bende manakia. Koro gik manakiago facilitators, the instructors, mano Mr. Johannes to kod Mr. Ondula okonyo ahinya kuom ng'eyo kaka football itugo. Jomanyiri bende mondo gimed biro wabed kamoro achiel, nikech kaneno gini gi mbele kai, wan jomanyiri wabobedo gi faida sana moloyo jomachuo, nikech ka jomachuo ging'eny, then ka chance no biro taneno ka nyiri ema boyude mokwongo.